Duol mochung'ne bago yiero e pacho ka IEBC dhi nyime kod yudore lot maliet kaluwore gi liet mar siasa ndalo matin motene Yiero Ma Ol Kalou. Jalup ogai mar Jubilee Dr. Fred Matiang'i oseyo IEBC kuom bedo tenge kinde ma apisas mag sirikal to dhi nyime gi timo campaigns ne jachung' mar duond bura mar UDA Samuel Muchina ataro mar chik. E komachielo put moyiedhi mar od bura makelo kanyakla duond buche ojiwo IEBC mondo dhi nyime gi bago Yiero Ma Ol Kalou kaka ne ochana. Chris Owino ni kod ler mathoth. Duol mochung'ne yiero pacho kae IEBC medo wuotho e yo mapoth kaluwore kod weche motenore gi Yiero Ma Ol Kalou. Jalup ogai e duond bura mar Jubilee Dr. Fred Matiang'i kod aput moyiedhi mar od bura makelo kanyakla duond buche mong'ere ka Political Parties Liaison Committee PPLP omedo duondgi ewi Yiero Ma Ol Kalou ka ginyiso IEBC ni Yiero Ma Ol Kalou nyaka timore kaka ne ochan. They are capable of doing this, and the question I want to ask them, and I will ask them again and again and again, on a scale of 1 to 10, let them face Kenyans. Wakae kwa room wajiulize. They are walking Kenya to a crisis themselves. Broad daylight, they are walking the country to a crisis. I want to encourage the IPC to ensure that the by-election in Kalou goes on, because all the parties, both opposition and government, they are saying that the by-election should go on. So we have urged IEBC not to cancel the elections in Ol Kalou, because Kenyans and the Ol Kalou people deserve to elect their leader. And I'm sure on the 16th they will elect their member of parliament. Kaoloso e county ma Embu, Matiang'i orego tok jakom IEBC Erastus Ethekon kod kit Kamasia kumbet tenge e kinde ma apisas mag sirikal to goyo campaigns ne jachung' mar UDA Samuel Muchina ataro mar chik. The IEBC is watching blatantly when the government is engaged in historic bribery and vote by history. It has never happened in Kenya. What we are seeing in Ol Kalou is sometimes you wonder whether it is a government that is desperate. I don't know why this government is so desperate to win that seat. They are so desperate. Matiang'i ogolo siem ne Ethekon kod kweth mare nyaka gichung' motegno maneno ni josiasa duto oluwo chike mag yiero kayo mar miyo jo Kenya geno ni yiero maduong' mabiro dhi bedo e yo mar. The level of confidence in them is declining. I want to say this boldly. The level of confidence in the IEBC is going below average. They're watching those things happening. And then the chairman comes to a press conference and speaks sheepishly, as though he doesn't have powers to do. So, anangojea filimbi ya nani to act. He's waiting for who? Sasa kazi yake ni kupata orders from the executive branch of government. Eko machielo, jakom PPLP Evans Misati ogolo siem mager ne josiasa kuom rwako IEBC e lweny mage ka olero ni wacho weche maricho ewi IEBC nyalo nyumo piny Kenya e bugo. We had agreed as political parties that we can fight our wars as political parties. Rigathi Gachagua can fight William Ruto from morning to evening. William Ruto has a way of dealing with him. This is politics. We agreed that we put the IPC commission aside of our wars so that the sanctity of the fort, we do not make the IPC a political target. Misati bende obwogo mar dhi e doho kendo donjo ne ogai mar DCP Rigathi Gachagua kuom wacho weche mag miriambo ewi jakom IEBC Erastus Ethekon. Chris Owino, Ramogi TV. Kapod wantie weche mag siasa, en ogai mar ODM Oburu Oginga wacho ni ok ohero digni weche mag siasa kendo nyaka jo siasa chimre tir gi chenro mekgi. Oloso e county